Jatend migepe mapacho ka MUDAVADI koro wacho ni nitie dwaro mar piny Kenya rango kendo timo lokruok ne katiba ma higa 2010. Makata obedo ni achiel kuom dwaro mag tawo chenro makamano en ni piny Kenya nyaka bed kod nonro makare mar kwano oganda. Piny Kenya kata kamano onge nonro makamano kaluwore ni doho mamalo ma Garissa nowito oko nonro ma higa 2019 mar counties mag Wajir, Garissa kod Mandera. Kinde ntiere kod ler. Ne en nyasi mar 46 manyiso kido kod timbe motisi kaka lugoli ma obage kaunti ma Vihiga. Nyasi makamano oyuor kod jotend migepe MUDAVADI kod josiasa mamoko mawuok e gwenge ma imbo mar Kenya. Jotend migepe MUDAVADI otiyo gi thuolono machiwo pache wi chal mar piny Kenya kowacho ni higa 2027 biro bedo ma piny Kenya rangore kiyo moloyo te yor katiba mani nitie dwaro mar rango kendo timo lokruok e katiba ma higa 2010. 2027 is a referendum moment. Allow me to state, without fear of contradiction, that there is an imperative need for a constitutional review 15 years after the promulgation of the 2010 Katiba. As your leader and son, I must speak the truth about a looming constitutional storm. As a country, we are staring at a massive legal crisis where the 2027 election could be nullified before it even begins. Kata kamano, kaluwore gi MUDAVADI, timo lokruok mar katiba dwaro ni piny Kenya nyaka bed gi nonro malong'o makwano oganda pachoka. Gino ma piny Kenya onge godo kaluwore ni doho mamalo ma Garissa nowito oko duoko nonro makwano oganda ma higa 2019 e counties mag Wajir, Mandera kod Garissa. Our 2010 constitution demands boundaries review every 8 to 12 years. Our deadline was March 6, 2024. You cannot have a boundary review without a valid national census. The census deadlock here is that a patchwork census mixing 2019 data with 2026 data is a legal impossibility. There will be no valid population data. We must embrace this referendum as a legal necessity to save our democracy. You know, we have a referendum act, and therefore it is possible to carry out a referendum. But the ideal time to do a referendum is during an election time, so that you don't expend twice to run a referendum. That is the correct position. So the framework is there. It can be done, the election, but it involves a lot of processes, including civic education, and then formulating the proper question for processing by IBC. Rawere bende ojiw mondo ndikre kaka jogombulu e kinde ni ma Kenya ikore ne yiero maduong' ma higa 2027 kaka yor keto telo makare mok gi ywaga ng'e wirani gine taya machwalo piny Kenya nyime. Do not be the person who complains about the harvest but refuses to plant the seed. If you have an ID but no voter's card, you are surrendering your voice. Silence is a choice to be ignored. You are the nyota of this nation. Voting is your tool to demand jobs. Do not stay silent. Register now. To those in the cities, I urge you to register where you live and work. Your voice must be felt where you contribute to the economy. Kinde, Ramogi TV. Migao mar thieth osetimo maber higa ni kipimo kod higa mokalo